Nyakach to kata sani bende wachore ni olaro komno mabende koro dhi yango nwa kae mabende antiere godo studio kan iluongo ni Jesse Mondi mabende koro mi chenro ni eyo makara ahinya. Rock ni chiegni ahinya engineer. Erokamano. Machiegni ahinya studio mar Lolwe TV. Erokamano ahinya. Inya moso jopiny gi ji duto to mabende ko neno Lolwe TV. Erokamano kweuru ahinya nyikora mugi atimo erokamano ahinya kendo mor mabedo ka odiochieng' ma kawuono mondo watwagi wawache weche ma nyalo bedo makonyowa e luo kata ma bedo kokethore mondo walosi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Engineer, penjo mokwongo ne debed ni ji penjo ni te lal kure nikech en jalo mabende nosewinje kinde mokadho 2017 bo winji to koro idog ilal nyaka sani. Ilal kure ang'o chenro mane obede mane timo penjo apenya piny bende sama dhano ok nyal ng'eyo. Erokamano mokwongo yiena mondo atim mos ahinya wach masira mane otimore Nyabondo Secondary Boys High School. Yes. En wach ma is very tragic kendo walemo ni mondo Nyasaye oket kwe makende e skul kod jonyuol manyo wito nyathi. To bende wadwa jiwo skunde mamoko man Nyakach kata Kenya mzima ni audit otim mondo ng'e conditions mag buildings mwatiyogo mondo wachal gima masira machalo kamano kik chak makwa kendo. Koko kamano tamor gi penjo mipenjo antie atimo giga nyocha an Nairobi an kaka ing'eyo an jaohala Nairobi. Unyado katimo handa bide ng'wech kiseringo kaka mano waringo Nyakach no to iwene wadu tiyo koro nyicha wawene wudu wuoro mondo ti aparo ni seche makoro wachomo kar siasa kama to koro ibro newa mang'eny nikech sani to koro oseyaw osechak go firimbi mondo ji ochak ng'wech. Ng'ato nyalo wacho ni samoro bende ni iwacho ni en iwene jalo mabende nie tich mondo koro dhi nyime. Yani chung 2017 wege mag Nyakach. Yes. Japiny bende samoro expect ni jatelo ni kodwaro kendo to bende nitie gima obire ground bende nitie gima bende nitie chenro mano bende timo koso kaka ni we kata race ma kamano koro nosedhi bende lal ne lala chaki duogo mana sani ma ji dok race. No, asebedo ka antie Nyakach ane ground in fact kamoro amora mitime gima jo Nyakach timo gik machalo rambes gik machalo konyo skunde gik machalo projects matimore Nyakach wasebedo ka wantie koluongo ni mondo wabedie. Gimoko wasebedo en active politics makoro ichako ng'wech ni penjo kura kata iwacho ni ng'ato kotimo maber ahinya mano kapani gima onego watim earlier than this. Gima onego watim en kakotiyo to wajiwe samoro bende wa critic kidogo mondo wakete line mar tich mano keteno lakini active vigorous campaigns mano nyocha waweyo mondo ratego no ti osetiyo to sembe okipimo gi nyamin koro wabiro ng'iyo kako tiyo sani to kendo wabiro wacho ne jopiny wabiro siemo ne jopiny kuonde motiyore maber gi kuonde motiyore marach. Ing'e jopiny gin referees koro gine ma gibiro amua ka ratego no tiyo maber kata kotiyo maber kotiyo marach to bende giloke kotiyo maber to bende chak ineno ne igone atho kamano mondo mi iwuog oko engineer ni dwaro mondo ibed jaod bura ma Nyakach. Nyiso ni in iwuon kopogore japiny sepimo sembe gi nyamin ipimo sembe gi nyamin miseng'e ni anta chung mondo akel lokruok ma kama nikech kapo ni mheshimiwa Aduma de pod en ng'ama iwacho ni otiyo maber samoro bende ok iwuok oko. Ang'o ma bende in kaka Vincent Kundera bende idwaro ni mondo koro ikel lokruok mineno ka samoro nitiere Aduma gika tadwa nachore kama kamae mano mwanyalo ng'eyo anena. Erokamano. Nyakach koro higni 10 ka Aduma tiyo Honorable Aduma tiyo waseneno kako tiyo. Mokwongo waparo ni nitie mang'eny mapok otimoro. Ing'e ni kiin jatelo to nitie gik mang'eny monego itim. John Maxwell wacho ni a leader is an influencer o influence kuma ji luwo gima ji timo kendo jatelo en ng'ama jiwo ji kendo miyo ng'ato timo gima ne ok onyal timo ka ok ojiwe. Aparo ni king'iyo migepe mang'eny ma Nyakach achiel kuom gi en agriculture. Ing'e ni Kenya en agricultural country ma 2/3 ariyo wi adek mar Kenya mar pesa ma Kenya yudo wuok e agriculture. Okane kamano timore Nyakach. Aparo ni agriculture nonego yud yo mi ihakikisha go ni agriculture timo maber Nyakach kendo jo Nyakach yute moloyo. King'iyo mar ariyo en gima chalo yore infrastructure in general wawach ni koro barabara pi stima gima tindo ma nyalo konyowa gero Nyakach.
okapani infrastructure osetimore maber. Gima pinda paro ni okotimore maber en oversight mar gigi. Iyudo ni pesa nitie kata obedo ni pesa no nitie matin to okosetiyo kaka onego ti. Nitie a lot of waste, nitie kethruok mang'eny mar pesa jo sirikal. Mar ariyo, sani kidhi Nyakach wach pi chendo kabisa. Inyalo wacho ni pi devolved kata infrastructure devolved ni ene oseng'inje okele county. To in koseyieri mujumbe ma Nyakach to oversight mari koro cover everything. Ine ng'ama penjo ni to okay, ka jo county emo mi mwando ni to be gitiyo kode maber for the benefits of the people Nyakach or not. Gik machalo stima. Iyudo ni the last mile ma nyocha sirikal timo ni. Thoth ni okapani no fuati maber mondo ng'eni to Nyakach okonyo nade. Kidhi kama chalo mwalo ka jembo piny kacha kar chachi gini miring miri obuora gini kocha. Iyudo ka stima pod onge. Koro penjo ni to first mile and the last mile ni no otigo ogikanye. Ichaki biro enterprise development. Kaka wanyalo yudo yuto kalore gi gik mwatimo e gwenge. Machalo gik michalo pidho kich, machalo value addition to agricultural products, gik machalo kware, sani nyocha watimo matofari, mose degrade environment kabisa. Yes, mago duto nyalo bet notimore to otimore maber. Kichaki duogo wach mar environment uluo. Achiel kuom emineno ka koro matofari okethono. To bende kibiro mwalo koro usango koni. Ntie floods mosebedo ka chando jowa kabisa. To kendo mano be pok obedo addressed. A number of things mwaparo ni at this point wuor osetemo monyalo orichopo sama koro ng'ato nyaka kawe mondo chore malo moloyo kama. Kaka jatelo mosebedo gi paro ni onego bed ni akawo jopiny akete ong'ala manyime kata atero gi kama kuma jatelo ni osegike. Wacho ni ok ong'e kuma last mile no gike. Bende koro kaka in wach ni kaka koro engineer na wuok mondo adhi ng'e ni to gini nogik kanye. Tang'o motimore mi ok odhi ka. Wach flood ni. Ere kaka wanyalo konyo jowa nikech man to koro ok samoro kinya rito mondo in midonje telo mondo ikony man nikech en gima thago ji iel. Bende nitiere samoro ma imbise wacho ni oyo wadang'i anena moko gik mathago japinywa gi jo Nyakach. An awuon gi teko mara bende kata tudruok mara bende nitie kaka nyalo konyo. Mano bende nitie gima isetime. Nitie aparo ni jo Nyakach nyalo bedo ni osewinjo kawuoyo e wechegi mokwongo e wach mar pi. Pile ka pi chandowa asedhi nyaka ofisego asebiro nyaka Kisumu ka mondo wayud ni to kare en ang'o machandowa e wach pi. Ma bende waseyudo gimomiyo pi ok bi Nyakach maber. Achiel kuomgi en tudruok mar pi miluongo ni reticulation. Pipes mag pi man Nyakach chalo gima sani oseti. Gisetieko higni mang'eny ahinya omiyo nego lokgi. Sama ne wane sirikal kane nitie program mar lokogi. Gima ok ang'eyo ni nochopo kanye. Mar ariyo last mile mar stima ni one in close contact gi jokatito pile e wach mar power kako onego bed distributed. To gin bende giwacho jokatito wacho ni lwetgi otimore nade omaki nikech kaluwore gi kaka Kenya Power tiyo to gi mibadhi mantie Kenya Power sani. Floods ma West Nyakach en mata ma ka otim gima nonego tim kane itimo project ma Odino Falls Sondu Miriu hydro project to kobirumo nikech nitie pi mabiro ma wuok malo kocha nonego obed controlled. One gi dam manyo iwinjo ni koru. Mar ariyo en magwagwa tu ma bende I think ni sirikal kore kapango tiende ni ka pigno bedo used in terms kuonde miketo gi dams go to kendo irrigation the last tail mar project ni bedo enhanced tibiro yudo ka flooding ni bedo controlled. Magi kidhi kata Lake Basin Development Authority ka in details wibiro yudo in their library. We have done that. Wase discuss gi in many fora kune mwagoye mbaka. But again ena mata madwaro legislation. Ena mata madwaro kisebedo mjumbe ma idhi kucho mipenjo ni these details man wacho kama sirikal nigi mpango mane mondo lose mondo jowa chandore. Nikech en bende en gi aspect mar food security nikech kaya irrigation dhi bet kacha to kamoro na dera kacha be yudo ka koro inyalo timengo inyalo pure kendo josango nyalo yudo kaka feed themselves. Kana ine sirikand Jakanguma ka Kariambo ne public roads, public works and urban development. Nyakach kai wacho ni yoche mag yore richo.
ni chopo kanye kanyo ben tire kmane konya yeni okinyal bedo yore maricho ka yore go onge achiel kuom gik manatimo en yawo yore in fact ok Nyakach kende kata sani kawuoyo am sure ni ji mang'eny nena e TV ka ng'ato ni Nyando biro wacho ni yore Nagoro mayawo Nyando kidhi Kisumu the same kidhi Seme the same koro Nyakach be no benefit kuom yawo yore mana yawo gima wacho ni sani onego improvement obede maintenance mag yore mana yawo richo kabisa in fact mana very recently eka koro kawa winjo ni nitie program ma county ozindua mondo hakikisha ni maintenance mag roads dhi timore to kara kamano waneno dalili ni seche moko kodhi bedo maber ahinya nikech seche moko ing'eni kaka watimoga budgeting pesa miketo ni barabara mondo losi seche moko ok nyalo omo timo barabara gi te to nitie barabara barabara ma important mabiro chuna ahinya monego ket mbele manyalo kelo economic development e gweng' ineno kaka kidhi Nyakach sani nitie yo mawuok Sondu to luwo Nyabondo to biro down to Bodi kata donjo kamiluongo ni Polo Piach to biro Papo Nditi yorni biro riwo jomwalo gi jomalo in terms of trade to kendo nitie yo machako luwo piny mwalo kia Sondu kiluwo Chachi Obuora kichomo Nyamarimba all the way down to Kolweny mabe nyalo yawo economic activities omiyo inyalo amua kaka Nyakach kaka stakeholder ma Nyakach kendo kaka county ni yes yore makamagi dwani mondo timgi maber mondo gi sustain the economy to moko tinyalo timnegi routine maintenance just for purposes of moving products from the hinterlands of kuonde mwadake wach mana mar kawo kura norumo tarik 6 mana ne Jumapili mabende korona okadho Nyakach en achiel kuom sub counties kata sub counties te 7 en mana en piny mogik 4040 kata ji 440 to king'iyo Nyakach kata in terms of kata kogor ni gima prineno kene sub county maduong' ahinya ang'o mano timore kae mabunda pathine nitiere jotele ma ok kawo ting' maru mane seto jopiny koso jopiny gi Nyakach dwa to onge dhano e wanyalo wacho ni yes Nyakach temano odong' chien mogik to gini problem mar kura ni en kuonde te owach Kisumu county te to nitie challenges nitie gik moko kizungumkuti moko momiyo kizungumkuti moko momiyo gini nyalo timore kama achiel kuom gi nitie apathy kuom joma kawo kura iwinjo ka giwacho niya kura biro konya gang'o jomoko bende wacho ni okay kadhi akawo kura ubiro miya pesa di ineno wach gonya mose nea e kuonde luo ka mokwongo kura biro konya gang'o apathy ni timore kama iyudo ka telo mosebedo mbele japiny rito ni telo no biro mulo maisha mare biro mulo ngimane kendo nyalo konyo ngimane kendo nyalo loso ne shida moko magin go to ji iyudo ni yiero telo to gidhi adhier gitiya to japiny ni osika to en day in day out koro japiny wacho ni wuoyo yawa kata ka en go kura ichaki kuna na goye to kendo ichaki kuna na dhi akawe to gimoko nyago onge omiyo achiel kuom gik manyaka watim ni nyaka wayier jotelo madhi loko ngimawa jatelo man gi program manyalo hakikisha ni mama mandala cha winjo telo e dende to winjo telo neno telo gi wang'e to winjo telo gi ite mano tiende ni jatelo nyaka perform mar ariyo en wach mar luo jaluo ing'eni ene mowacho ga ni adak kati onge nitie that inbuilt with teko ma jaluo nigo so most of the time you don't ma bende affect sana sanjo matindo winjo ka giwacho ni an onge gima kura konya go to ipenjori ni to in ma podi tin ruok ni iwito geno chon nade nikech ng'amine wach kamano en ng'ama chalo ng'ama onge gi geno king'e maber ni mondo indik tich kata mondo nondiki ka nyaka beno penji ID card mar ariyo jineno jo central giwacho ni 1 vote 1 shilling kamano ka ok wabedo careful to joka gin gikawo mang'eny koro chieng' mikwano votes gi to mang'eny moloyowa koro jo onego wapuonji ni kura ni ok anena ni dhi goye ne ng'ato ok idhi goye ne kudera ok idhi goye ne ng'at machielo tikawe ni en gima nyalo konyo ngimani omiyo gimochando Nyakach en mano to kata kamano nyo watemo nikech nyo nitie incentives manyo wachiwo mamogo nitie jopeng manyo watiyogo manyo ringo left right and center nitie jo nyamrerwa mabende mowuotho door to door
to nitie wapenjore ni sani kura gi nyo pand gi kanye nikech wacho tiwacho ni over 100,000 votes po nitie ei kuonde ma wantie gi. Omi berne ni pod to yawe inyalo ndik kura headquarters, wan kaka joma ringo e Nyakach wabiro chiwo transport mabiro golo ji from end to end monego dhi andikisha kipande paponditi mondo wane ka namba waono no nyalo kuotie matin. Ewi wachno giko higa mokadho nitiere gwenge mag Nyakach to niwacho ni Nyakach kani Matiang'i biro kanyo ne nitiere opande maloyo akene na Lufadicha bende koro poko kawo ma bende nong'iyo ni consider ni samoro ng'ato nok nyaka kawo kura ko onge opande ni gibu neno ni jopiny bende okawo. In fact again mano bende inyalo wachi ni omiyo namba wa ok odongo ahinya. Jowanyo timo mang'eny ahinya nyo timo kawo kipande ma pod warito kipande nyaka sani, moko donjo to moko pod nieyo. Mar ariyo joma nyo wuok oko mopogore gi Nyakach nyo loko kuchgi quite a bit, to magi ng'eni pok odonje system, manyo loko gi pok odonje system. Omiyo pod wan gi geno ni namba ni dhi medore, to kendo bende pod wakonyo jowa kawo kipande maka time ma pod ikawogo kura ni nitie to pod gibiro kawo kura. Kani chung 2017 bende tie jogo bende koro noyombi ichaki duoko idhi piem mana ge jogi ang'o mineno ka samoro bende nyalo dhi kawe teko ni umedore koso ang'o manotimore ing'en as ng'ama iluongo ni koro veteran sani nitiere kiringo siasa nitiere mistakes ma imek ma nyalo miyo koro kiyombi, to bende nitiere weche moko madonje e siasa kanyo ma bende nyalo miyo problem bede ma ok yombi. Apani mago aseketo into perspective, aseng'iyogi maketo gine puonjori kabisa kendo aserekebisha moko, to bende pod warekebisha moko. Ng'eni sani koro ka wachomo kama inyalo ng'eyo ni nguvu ni chal nade. Wasewuoyo gi jo Nyakach, pod wawuoyo kodgi, waparo ni they are listening to us, kendo most of the mistakes man wa make go wadhi rekebisha. Aparo ni wan gi very very high hopes of making it this time. Nyaka tieko nge kamera ni mondo wuoge jo Nyakach nyisgi pache gi mabende samore kano negi kod wach mar election maigani. Ni jo Nyakach manena sani mokwongo aduoko nero kamana ahinya kuom kawo thuolo mondo ne kama wabede wawuoyeni. Tawacho kama Nyakach sani dwaro lokruok. Ok odwa lokruok mana kayiem, to dwaro lokruok nikech kama paro ni wantie sani onego beni waloko mondo wachorre malo. King'iyo weche mag agriculture pod wan piny, scientific agriculture ok watim. Ibiro yudo ni most of the agriculture products mwatiyogo wuok e jirandewa ma jo Rift Valley. Omiyo wan gi capital flight maduong', waloso pesa karwa to pesa ni thothne watero Rift Valley. Mana achiel. Yore mwanyalo terogo gik mwalosogi e chiro richo. Wadwani mondo ka piny olokore to wabiro bedo gi jo county piny to gi national government piny mondo wang'eni kuonde mage madwaro interventions to inyalo timgi nade e yo moro manyalo improve our communication in Nyakach. Wacho ni nitie weche mag pi is a big problem. Nitie kuonde maonge pi atol ibiro yudo ni kuonde moko machalo Kajimbo moko modho pi mowuok e Miriu, which is very dangerous. Aparo ni onego walos wach pi mondo pi ochopi kuonde monego chope. Ng'ato nyokona ni kane Moi okawo piny 1978 to ne nitiere mana kaka koro sani nitie Vision 2030. Ne nitie wach manowachi ni by the year 2000 pi onego bede dhot ka dhot. Mano pok otimore. I think ni en gima nyalo timore ka watiyo matek, ka wariwore gi jo county kendo wariwore gi national government kendo watiyo gi mwandu ma sirikal miyowa maber. Wadwani kijendewa oyud tich, ok en tich midhi tim Nairobi, ok en tich mibiro tim Kisumu. Tapani nitie kaka wanyalo timo enterprise development ei gwenge ma wantiere mondo kijendewa gi nyithindo mawuok e skunde gi colleges oyud kaka yudo gainful income e Nyakach. To bende nyithindo mawuok e school wadwani wadevelop education standards machalo ECD mokwongo kapok gidonjo e school, to kendo ka gitieko wa ensure ni colleges ma gidhiye nitie machalo TVETs ma apani sirikal koro sani oketo incentives ma bende beyo. ICT machalo communication, ing'eni piny masani
ok en piny migoye koko kaka ndalo machon cha. Obiro dwaro ni communication ma Nyakach obed improved. Skunde onego bed ni wifi nitie. Jogo matimo biashara centers ma watie onego bed gi magi, kaito bende commercial development of our centers onego hakikisha ni infrastructure ma ji nyalo timo go wala beyo. Insecurity ma Nyakach onego bed ni we work on in such a way ma dhano feel comfortable, dhano feel secure kuonde ka kuonde magiloke ala kendo kuonde ka kuonde magidake. Ging'eny ma aparo ni ka Nyasaye miya thuolo to wadhi tiyo gi jo Nyakach, wadhi tiyo gi professionals mag Nyakach man kuonde ka kuonde ei Kenya ka to gi oko, mondo resources magin gogo wawuo mondo wane kaka wanyalo konyo go Nyakach, kaka wanyalo inua go maisha mar jo Nyakach mondo dhi malo. Erokamano nyamedosa mano engineer Vincent Kodera jalno bende nosetie ten county ma Kisumu kan devolution odonjo kendo sani olaro kom bura ma Nyakach. Erokamano ahinya jatelo. Erokamano. Ng'eni ka wanyalo romo kendo wabiro romo kendo mang'eny. Erokamano ahinya en TWAK weche manyien nyinga Jesse mondo iti masani.